osteogenic imperfecta. En choke bedo ba mayom kabaniro. Kuro inyuole kata kosetura ye kuro kapoko nyuole. Inyuole ka chogo ma koseturo ready. Mano bete mana kamano. To kendo ka sami chole ka cholo ne bedo matek. Nyathi nyalo wuogo gi kasianda ne. Kuro kitemo yuaye ka to bam ne tur. Sami yi kode mondo wuog no ero. Samoro bende ka wuog gi bade chiel to jomoko temo yi kode to chogo ma kain ma kola mare ni tur. Kuro mago waluon back fractures. Yes, kuro mago watemo neno gi. Yes. Ma en gima nitiere kaito wayudo kachino nitiere kod tur ma bende luore kod accident tur ma bende biro konyola nyola nyathi choke ne tur mar hinyruok samori chikori kategori piny mateka tur mar ka ng'ato sewuok e ria hormones odhi piny koro onge teko choke ni koro bedo mayom koro nyalo tur mayot mokalo. Daher mondo mwang'iane ma en kidienje koso ma gin types mag tur mar choke gidwa pogore kod machane gin gigo manyalo kelo tur to magin kidienje mag tur mag choke daktari. Yes, ba kidienje ma kaka chogo tuo. Ka gimoro go chogo to pattern ma chogo bo turi koro luore ka kotiro. To mai bende yudo mana x-ray. E ma koro waluoni x-ray diagnosis, radiological diagnosis. Ma en kigo picha king'in to chogo ni tur machal nade. Otherwise ki tur to pattern ni en mar x-ray. Kolo kaka maja transfer kesho ngado kama. Ongado regi dire. Ongado kata dichiel kanga mangado gimoro gi musmeno. To mai to linear eno barre chogo barre oluono barre. To mai ni bende waluono oblique timore kodhi piny kama. Yes, so spiral en ka choke twist. Samoro ni ringo to tindi moko. Omoko buruoro ko ringo to owinyore kama. Spiral en gima owinyore. Koro kamano ero. To mai ni to ma green stick dwano ko nyithindo choke gi chalo green stick waluongo green stick kaka mana kaka dang ikaw kedi ko tur botuo kiture to mbatra richa to tur to kedi manung to endo ko bitur kaka paro en uma dolore to konchele mangadore kama to konchel dong emomiyo wami nying machal kamano ero emomiyo luongo ni green stick ani yudo ko nyithindo ba choke gi podio to ma ni to community den chogo mong'injore en wayan ne alo nene kada ng'ato go chog bam ni gi bunde lisasi ko to toyo chogo koro chogo ng'injore matino kama ko waluoni community yes koro kamano mago to koro wang'iyo gi kwago picha mar x-ray kinyalo ng'e ni ma en oblique ma transverse ma kama. Yes. To thothne mane mathoro bedo mang'eny kopogore kod green stick mang'eny kuom nyithindo mano wabowene nyithindo to gimipimo nogodo malong'o bende ni kotende kod choke gi pod yom okobi mwatore dichiel to botur gi rieko kopogore kod mano momoko gi kuom jomadongo mane mathoro bedo mang'eny en transverse fracture. Yes. En otur twap dichiel. To magi tikelo ka nitie force moro mopogore ma ok dichiel ma kaka to ogoyi gwarungu to ma mibiro yudo ma iluon transverse. To mae ni ka punine tiendi moko kama otitemo yuayi tiyudo linear no to mae to ka tiendi luorore kama gimoro twist kama tek yudo oblique kata mae mago ka kwaido to mato ma nyithindo mata se wacho ni kogoyi kaka gimo biro ma chalo bunde motoyo choko matini emo ng'eny ahinya. Yes. Jere moro matire kodi e chendo machelo kano tendo kod mana weche mag choke gi to ni wacho no kata ntiere chogo ma bende en mobor to tek mokalo e del niluonge ni fima koso niluonge nang'o? Mae fima en mar bam mar chok bam ni en mobor e del to kendo en motegno bende. Yes. To del choke mage mathoro bedo kod tur mang'eny? Choke bedo kod tur mang'eny en tibia ma piny ni mar ogwandi ma piny. En mubedo gi tur mang'eny kech en be mochiegni gi lowo kiringo to gimo nyalo hinye to ng'eny en ko tur to kendo ringo be wuok oko chogo thichore mawuok e ringo mwaluongo ni open fractures en ma ng'eny ga ahinya to kendo en be mong'eny ahinya moingo kana mar bamni kech en migwego mpira matek en ma inyalo ringo to gimoro tuome
Enyomori kata mtaro moro to en wagoye. Iwacho ni luonge nango en chok tielo. Tibia samoro oganda wagi anyalo tangonwa godo mondo mi ka wawuoyo kama to ging'eyo ni ma e chogo ma Dr. Bondi wuoye ma bende wacho ni nikech othoro ga bedo mang'eny nikech ochiegni gi lo. Ko chiegni golo tin ni tije ne bende ng'eny ene monyono piny kantiere gimoro migweyo to ene mogweyo. Kae to bo ume gi pien. En ng'eny ng'eny pien emo ume. Ringo tin kuome. To kene kamar bamni to ringo luore motiek kete diere. Koro kikoyo to ringo no gengo force monego chop kore. To tibia ni reto en kimulo gati winje chogo. Iwinje emomio oinyore mang'eny. Mogoye to chopo ma chogo dichia. Ondhudo iluwe no ondhudo. Yes. Ma chogo ni. Ma to koro ma ni mar bat. Ma chok bat ma mar bat ba iluwo ni alna to ma iluwo ni radius. To ma iluwo ni humerus. En ng'eny kaka fracture mano ganyo mar nyithindo moluar ko gore piny. Ka gisiro badgi. Ka chopono jamna pono maembe. Ng'eny gi kolwar kama jithindo ma dichuo ma redho yien. Koro wayudo gi kajoro baluwo ni supracondylar fracture mar kai ukumbo. En bo ng'eny kabisa especially kinde ma nyithindo loro skul. Ma nyithindo kon dala nyithindo tugo nyithindo pono maembe. Jamna marach, jamna be ok ber kata kipidhe dala nikech bade cha yom ka nyathi to gore piny. O bade yom ka to odongo maduong' koro nyathi nyalo dhi malo ahinya. Gigo to samo dhi to bade so jakore kode to bae gimi weyo. Yes. Kuom choke mathoro tur, mage mathoro tur ga mang'eny mag joma mine koso mag joma chuo koso giduto te? Mag joma mine moloyo ka gise aeria koro choke gi yom to ema hinyo tur ahinya. Giture lwetgi gi ka. Giture bamgi kod gi tong gi ka giturie. Gin magi ng'eny ahinya moloyo joma chuo. Seche ma ng'ato osewuok e ria, ang'o matimore momiyo koro dende bedo mayom, chokene bedo mayom, monyalo tur mayot e onding'e, bamne, e chongene kata e lwetene? Koro hormones mage kech koro oserumo ovaries gi koro ti koro estrogen. Estrogen ema loso body mar del bedo mochoke gi bedo motegno kuom joma mine. Mana kaka androgens loso gi kuom joma chuo. Koro kodok kisedhi e ria, iwuok e ria, koro gidok piny to koro choko bene mineral mar choko dok matin koro choko bene mayot yot. Koro gitur kata ok hinyore ahinya kata igol mana ituomo ni mag matin kata ikel mana e bathroom to ipuma ka osetur. Yes. Ma en gima onego bed ni joma mine kawo gi pek mokalo kaka twak mwantiere godo odiechieng' ma kawuono, gigo ma joma mine nyalo timo mondo mi kata kapono ni owuok e ria to kik obi obed kod choke mayom kata tur mayot e seche ma osewuok e ria. Dwa ne gichamo gik machalo motimo calcium. Choke motimo calcium gichamo kata ginyalo bedo gi supplement wa calcium. Ong'eny kuom joma vegetarians, joma chamo na vegetarian kaka wainde mong'eny ga ahinya. Koro joma mine go bende kone gin bathroom kidhiye to iloso kama ichung'e cha. Nitie gik moko niketo ka in e bathroom man gi shower cha keto gik moko ma kichung'e to ok nyal kiedhi. Ket kiedme go kama to kendo in mana gi wach machielo. Yes. E seche ma nikech ing'eni wawacho ga pile pile Dr. Bondi ni geng'o ber maloyo thiedho. Kapo nono ni wanyalo geng'o mondo mi kik wachop kama koro ang'ang'a mamiyo choke ne otur. Iwacho ni namba achiel en keto gik moko e baf manyalo protect kata manyalo rite. E okang' mani kata higni mage monego bende ochako med supplements e diet ne, ochamo chiemo mantiere kod calcium mondo mi kik obi obed kod chandruoge nikech wach mar turni kotenore kod surgery mane waneno kitimo cha. Ng'amo osekalo chopo higni 50 mano ria ke jo jaratengwa en kisechopo higni 45 onego bed ni kadho ria koro bang'e no kose higni 50 koro ichako muonyo calcium supplement tiedhe ma miyo ji kata chamo ring'o gi kelo calcium e del gi kaka omena mago be kelo calcium maber. Omena en gima yot minya chamo. Ae bende ka ineno ka koro dendi jony ahinya to inyalo bedo gi walking aids. Ibedo kata mikwajo moro miwuothogo mondo kik gimoro kata kotuomi tikier piyo piyo. Kata kama idake bende nyaka koro ing'i ni tidak e ot machal nade. Stairs, inyalo kier ewi stairs moko maidhogo kidonjo e otgi. Koro inyalo temo mago be nyaka koro ng'i kata system kama ng'ato dhi dake. Koro kamago in go to nyaka koro bed careful sama idwa lor kata stair kata idwa idho kama nyalo kier to inyori tigori piny. Molo ji ma inyore bathrooms. Yes. Kotenre kod kaka nitiere ng'at manyalo bedo kod
hinyruok kata pasruok mar chogo to samoro kong'eyo ibro po mana nitende no kuot kata bade no kuot to kong'eyo ranyisi mage ma ka ng'ato neno kopogore kod rem mowinjo kata kopogore kod muoch mowinjo no ang'o gini bende mako ne to nyalo cheti nyaka bede ni achako bedo kod crack kata achako bedo kod fracture kamoro e denda ka mano kwa we stress fracture mano teni in ngama first of all in ngama ti metimo en routine gimetimo ne pile gimetimo kata pangruok ang'o girego koro ka ng'ama pangore tiyo gi tiende ga nya pile nyono piny matek to koro kiwinjo ka tiendi kamoro kuot rami to gotieno to remo moingo godiechieng' koro mano tiende ni nyalo bedo gi fracture moro kata nyalo bedo infection koro nyaka goyi picha ibima goyi picha mwang'i tang'a matimore kanyo samoro nyalo timo ni blood test ka wapani in infection kwaido ka blood test normal to koro wakoni wang'iya ni x-ray ka x-ray no wayudo ni nitie fracture koro waketo ni boot kaka mailuongo ni boot POP boot cast tina cast koro kama kaka en boot keti mechalo boot ko nyalo wuotho godo for some time ka osechango to idok mana routine marino yes ma en rema en kuot ino woni nyalo chich to chutho ranyisi ma en ga obvious kata maneno ga ahinya en ibro winjo ni nyaka bedie ni chogo moro to chogo en gima tek mako tur to nyaka bi winje no tur yes ka chogo tur ka ng'ama biro ni chogo iparo ni chogo tur to first of all ka en ng'ama nego kata mpira kata ng'ato goyo bindu kata luare wi yien kata en mtoka to koido kod gi accident to biro ni ka wacho ni rem rame kanyo be kuot obam kata ne nyalo twist ne nyalo komara to nyalo bedo ma check wengo nyawadgi wuoth be nyalo tame ko wuothi kanyo wenyo ni ko tudno luo tiende kanyo te chogo be nyalo ko thil ke wi pien mumeno kata chogo be nyalo thil ma oko ma otucho pien koro bano luore kaka accident ne chalo gi kaka pekne kako bet mumi chogo to chako tucho nyaka pien kata ringo man kanyo go tucho mong'ado te mano koro luore gi pek mar hinyruok pinyri go neno yes tapano nyalo bedo rem matamre gi nono nikech kine otur mochako yiech ringo moyiech pien apani en rem ma ng'ato ok nyal tiyo godo dakika 3 kapok ochopo e osiptal wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime wang'iyo kidienje mopogore mag tur kata fractures kaachiel kod management kanyo bende wabro donje ka waduogo tok thuolo matin mokalo miyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. To kendo gimoro amore wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Kidwa yudo weni kaka skiza timari to di *860*416#. To pare niya
Skiza gi Ramogi en od jower duto te. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Meher ang'o matimi? Laktar! Jatelogi! Sudani! Meher nang'o marach? Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo kidienje mopogore opogore mag tur wayudo kacha ni gibiro e yore mang'eny mokalo. Gimo mako dhoga ni nitiere nyithindo minyalo nyuol gi condition ma seche minyuole no to inyuole ka choke neno setura tura te e dindi. Seche minyuolo nyathi cha bende onyalo tur. Tok mano kende hinyruoge mopogore opogore nyalo kelo tur. Ma bende ng'enyne daktari pimora ni joma chuo ema thoro hinyore tur. Joma mine ma hinyore ahinya to kiyudo accident en joma chuo. Kiyudo accident kata mag apiko gin joma chuo, gorruok gin joma chuo ema thothne. To joma mine koro gisekalo higni moko gisewuok e ria korka nyalo kelo chandruok. Seche ma ng'ato biro nitiere kod tur mar choke, daktari isetimo diagnose, iseng'iyo kaka biro nitiere kod tur mar choke, daktari isetimo diagnose, iseng'iyo kaka daktari ming'iyo michich nyaka bedi ni to choke ne emotur entiere kod fracture. Ibro timo x-ray kaka dipimo nwa chien kacha nitiere kaka ibro neno ni en tur mane mana kokalo kuom x-ray. Kisetimo mane thothne thieth chalo nade? Ka ng'ato biro kod tur maranyisi mar tur maranyisi mar tur kuot neno gi bam nyalo neno ka lwete no kuot kendo bam ok oriere kaka lwedo ma pile kaka wang'eyo to koro gimitimo en ni ng'ama biro kod tur first of all nyaka iketne splint gimitemo geng'o go tiende no mondo obed e position achiel waketne splinting ka splinting biro konyo yore mang'eny kiwawe abad ng'ato wenge di kama koseturo winjore mapek omedo hinyore leche moluwo kanyo bende chogo mothicho tialo chwoyo to ng'ado nav neno kata gine mag remo go eko leche mag remo be unyalo tuchuru kendo koro obedo masira maduong' sasa moro nyalo yudo ni bad no koro buma ng'ade oko koro kiketo kama iketo na splint ka onge splint inyalo kata yiena moro ma ungu machiegni kata bao kata kete kata katon inyalo bano kama ndi twene go ka nitie loba piny twe tiende kanyakla giriwore achiel twe tiende gi ariyo moro sprint the other one koro mano watimo nikech ugeng'o rem uweyo alignment bedo kendo medo hinyruok mar gik mantie leche mobedo maringe bath chogo kanyo ya and again kaka choke maboyo kaka mag fima mowacho cha kuom joma tindo ma pod ring around ohero kelo gimoluongo ni fat embolism. Ondhudho ma yien oting'o mo mar ondhudhono. Mo mar ondhudhono kowe wengene wenga to nyalo dhi e remo, donjo e remo circulation. Kaeto dhi e lung mari kata brain. Kaeto waluongo ni fat embolism. Kaeto condition ni nyalo dhi piny methatha bende. Koro kiketo ne splint no be geng'o gima kamano mondo kik otimre. Koro magi gik manyaka watim sama jatuo biro. Kae koro inyalo ore x-ray. Samoro bende remo chogo kotur remo mang'eny ma kata ka ring'o kotuch to remo mayienyo kuod nen remo chogo tur remo chwere iye koro kuod meneno kanyo. Koro remo ka ni oko mar leche monego bed noringe kowuok mang'eny kaka kae ni bam ni ka nyalo 1.5 liters
achiel kon chiel kendo koni be 1.5 liters koro kage tur kon gi koni yani if you lose liters a day kedendi koro de nyadi a shock koro kedi a shock koro nyakwa geng shock ni koro medi pi mondo med volume mari bed normal kech remo ge so yugo koko mar ler koro pressure ni kipimo to dok piny koro magi gik manya kwa timo kwongo keto ne pi itimo na splinting imi pen killer bende of course ne rema en rema en gono kech rem kelo shock to kaen ngama ne richogo tucho den pien be ikete antibiotic ki tetanus kaen gi kidonda moko mag pien mag inagono ngata mayudo ma poco bedo vaccinated gi tetanus kose kadho higni 5 bo amiyo tetanus toxoid injection mondo wageng'o tetanus. Splint ni Dr. James en gima une manyako kete koso wanyalo kete koro iya kete dala jotuo biro koso ketnegi kete which is a very good practice inya time kata dala ing'ado ne keto ne gigo gi jotuo dala kubago setimnegi to kapok otimnegi to mane gimo ne otimnegi kata ambulance madhi omo jatuo moyudo accident nyaka ting gigo kadhigo site ma konya kelo jotuo ko bade wenga mano gima konyo jotuo no. Yes. Ma en gima oganda wanyaka ng'i kaka inyalo tim, kaka inyalo twe ketego. Mabidwa ni mondo miaka wetholo ni Dr. James mondo nyiso oganda ni ponono ni iromo godo kati neno kati yudo ka ng'ato tur seche ma ikelo koncha kaka inyalo twe ketege yo makare nikech samoro ng'ato nyalo twe to kotwe yo makare. Samoro twe ma ang' medo kelo hinyruok moingo kar mondo mi okel konyruok. Chutho Splint ni e kor gweng'o nego beni watime nang'o mondo an bende ang'e mondo chieng' moro kaponono ni anyalo konyo godo ng'ato to oganda wanyalo ng'eyo kako nego beri time yo maber. Splint kiyudo to itwe uketo kata katon moro bane motegno to ikete go kama to kiridi okiridi ahinya okiridi ma ikete makare ikebe yo kama chogo no kene mido ten to kikiride kiride matek to ketho remo ma ringo but lwete no yalo thought bende kikele to ng'eny go yudo samo ka lwete to completely so lokore ting samoro lwete no kuot kabisa nikech kedi no redo kaso remo kring maber to samoro be kete cow and loose to one kuot no medore koro bedo tight koro ikete moromo to ng'ami seket ne gima kamano be nyaka ring go hospital kidwo kithiedhe dala to king'i lwete no ka kuot to nyaka koro tang' ikele hospital piyo keto nyalo loose lwete mitemo konyo kidiro nerves go moingo bang' 6 hours to that koro chuth bade no koso jatuo bade no koro tho kata koro iwe chugo no changi to nerves go ok biduogo e wang' kendo koro gigo be nyaka ging'e gikonyo adier kech giketo splint gi yore jotuo to moko bende temo thiedho jotuo dala ka giredo gigo matek to redo gigo kiketo nyaka itang' kendo kukuot ahinya to igonye mbeke kendo kukuot ahinya to mbeke to ikete gi malo kamae kata ka jatuo no dhi nindo kata ka bade motur tikete wi pilo gotieno konindo to okete wi pilo mondo koro kuotne no dok piny kata ka tiende be motur gi kum sami ikete gigigo to ikete wi pilo kama mondo kuotne no bondo mano duoko kuot piny yes kendo duoko rem bende piny ode bende ne momi kidhi e ward ma samoro okete jo apiko matinde gi otur tido ko ng'aw tiende gi malo yo ng'aw gi kama nikech wadwa nwariegi kendo kigi kuot no gimwa luoro nikech kuot no kosekuot ahinya to gimoro luongo ni compartment syndrome nyalo bede ma tiende no kuot kabondo bede kendo bedo kabondo moting'o pi go eko kae mano kiseneno to ing'eni in gi problem mano kata ka ng'ama dwa thiedho jotuo gi dala bon setas man go dala kiseneno ka kabondo seche bedo kama ithiedho no to koro mano ng'eni koro jatuo no nigi problem first of all iket tiende no bed malo moingo dende then ring kod hospital yes makato doko ni itemo konyo dala to matek mondo iyud laktar molony mondo mikoro okawe gi kanyo thoth ni seche ma ikelo nu oganda mantere kod tur mopogore gi daktari iyudo ni kaka nipimo ni samoro sekele gi ketego kutwe godo chuth ikawe gi kanyo titere x-ray mondo mikoro ifweny ni en ma koka wachako thieth. Yes, ka chuth kam fracture ok en gima x-ray ema diagnose. Fracture en ng'ata nyalo diagnose dala kucho. Kelo kese no toro bam chugo bethore fracture sen ng'eni mantie. Kuro wan x-ray ni wagoye mondo wang'e kwadwa
En type mane? Type mane to wadwa keto thieth mane mondo miye gi gima ne midwa keto ne. Ka en transverse to linga moko wuoka gi nyawadi owe nyawadi to plaster ome. Okay, ga plaster cast so vera. Kata ko were oturo kata linear fracture moko tur. Okowe nyawadi. Plaster ome. Okay, plaster bru we painkiller que no supporte. Koro kuketo first to comment turken. Mago nyatimo kamano. To ka en chogo mawere kaka ma ogik mani wachini ka gima were ge wadi. Mago koro dwani mondo watiel mondo timne gi operation. Internal fixation wa yawe to kata wa duoke kwa yaw to keto ne chuma mondo koro bed alignment. Kech ko bedo aligned to tindi biro bedo machiek. Tindi be nyalo ti kolwore kama. Oro luore kodok iye. Ngin tindi kada kochang kodok iye kama to kinya wuoth. Kodok oko kama tinya wuoth. Koro mago alignment go makoro yengo ni kelo. Chogo be moture ginene. Kaka ma dwaro mondo ketne chom theater. Ma nyalo weyo. Ma nyalo weyo? Yawe mano. Ikete plaster cast. Ma nyalo weyo. Ke chogo chuone winyar kinya yudo method miketego minya duoka bedo kanyo moleng magi mabro gole onge ma bi we mach bi we airline no bi we airline yodwa chalo gi ma daktari po en mani koro mato ma were ma joko were yes mach lumo ni impacted to ma displaced mana kaka magi bodwa chalore to ma were ma were to ma ko were koro kaka magi dwaro thieth ma etere theater gi magi kech mai no kinya ruwo gincha madonji kama iketo chuma ma luwo ma luwo maket gima mondo riw gi kanyachia to ma ka we ni keto plaster kaka en oblique spiral ni ogo kier ko kier oko bibedo kama bedo sasa mi gino okiero nyumore kama to kai to tindi no chango ka check kwa ngo nyawadi kai tibilo ngamongol yes ise ng'iyo ma idwaro x-ray ose timne x-ray ise chiwo pi mondo mi kik del dhi e shock ise ng'iyo ni ma ato nego beni timo ma onego beni weyo to ne plaster kamano thothne chango mar chogo mantiere kod fracture nyalo kawo thuolo maromo nade kaka nyithindo matindo ducha 4 weeks jumba beach green trika green stick kata choga moto kata wera we manyithindo gi chango pimo lich jumba ngweno se chango to joma dongo adults teenagers gi to jumba pagariyo yes seche ma chogo chango ni thothne ochango ga ochomore achoma kende kaka Nyasaye no chweye kaka Nyasaye no chweye mak mana ni ka luwore ka ko hinyore kotur ka force mane ntie oketho blood supply ma kama otur wado to samoro miyo chango ne ok bed maber piyo to ka en small force kaka magi kito chango piyo dweche 10 osechango ya wuoth to mogo ntie mabende kaka moere ni ka ring'o moro kaka mabe ka ring'o moro dhi modonjo e kind chogo gi chogo mwaluongo ni soft tissue interposition koro chogo nok bichango ila moko bwakete traction miseno kwa twene gik wako weight waketo kwa samoro ka oginyala afford surgery to waketo gi traction to ka peber ma ring'o moro kodonjo e kind chogo to chogo no bichango ya to ka ring'o donjo e kind chogo to chogo nok changi man kata bed mana 20 years koro formo joint mopogore waluongo ni false joint koro okochangi to ka gimoro gowe matek kama be gi high energy kaka mag lisasi be miyo chogo magani otho gi keji energy hit no nego chogo ko chogo magani be nyalo tamo chango kata nyalo kawo time mondo changi koro mago be wanyalo golo kuonde mosethogo to waketo wakawo choki makae choki mopal makani waketo graft to kaeto chango bago watimo wanzo ni grafting bende na chiel kuom yore mag thieth watimo bone grafting ko tamre chango kada ka budho ok dwa chango wan gi delayed union non-union mal-union mama go ginango daktari delayed union en chango ne obudha minga non-union otamre chango completely to mal-union chango yo mongala mo boko lo yere
Yado luore wi nyawadgi oro winyore kama. Mandi lo ma liuni no changore mo kuber. Koro ilabe menya turo tirie. Yes. Kose chako cha kituro. Ya turo tirie kakuro otamo wuon go wuoth kata tiende ni check makuro konyal wuotho go. To wature to keto ubide wi nyawadgi. To keto chuma ye kanyo. Magi kwatimo. Another thing wabenyalo mono chogo chango pi ndawa ma jimadhoni. Ndawa is a very bad thing kata alcoholism. Caffeine miyo chogo changi. Kiyudo ng'ama madho ndawa to idwa timne surgery ma chogo to you have to agree kode ni ndawa ko mimadho sama chogo no chango. Ko siko gina to chogo no bichango. Kati ket mne chuma ma chanade. Ndawa rach ki chogo kabisa. Yes. Iwacho ni ndawa ntiere kod ang'o momiyo onyalo caffeine. Caffeine ma wantiere kahawa ma modho ni mantiere tembe gintiere chai ma wamadho ni. Yes, ndawa I chain smoker. You know kahawa madho to is okay. Kahawa ma madho ni. Chain smoking but kuri ni mitha mandawa ni bato kitanda ni kanyo to in a ward. Emi okoye ndawa mondo bi hospital fracture ward. Okoye kong mondo kel ni ward ke joma kopando kong kel ni jotuo. Yes. Wakawiye yeyo ka waduogo to wadhi nyime samori madho ndawa. Daktari wacho kata ni bed motang' mokalo monono ni tur katido fracture to okidhi chango mayot. Kwa duogo wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisude. Habari yako Susan? Mkuu sana. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of $500,000 I think you are kidding. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. Is trending on social media. To saniwan gitag mar ji million pradek. To piny mangima sani, donano ka min param woka nyaka pod ngima. Dawana wacho ni lamo en gimoro maduong' to konyo ga ji. An akwayo ute mondo lamne param kamoro achiel gi weya mamer. Meher nyathina. Giparam onego gichangi. To wana sikra chakre kawuono ok bi wang' kendo. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Kingi mar Ingereza Charles mar adek kod min ode ochako limbe margi mar ndalo 4 mapacho ka Ingereza bende osingo siro chenro mag somo. We shall be able to look at ways in which as government we shall assist these children to transit to the next level. Sirkal osingo manyo yor reso jopuonjre manyocha sikunde gi orem chwalo nyingegi ne penj mar KCPE maigani. Ndege ilikuja area hii. Mimi kama chairman ya peace nilienda pale na nikaambiwa ya kwamba wewe hausiki na hii mkutano. Hii mkutano ni ya serikali. Ng'arachiel onegi e monj mar njore manotimore Baringo ka jood bura adek bende nodadhogi gi okwach kich e wi monj mar gwengego.
Penj laktar ko kalira Ramogi TV ngima en mwandu amor mokalo mar bedo kod Dr. James Obondi studio ka won wanyo kidienye mopogore opogore mag tur. Daktari ne waneno picha ma bende dipimonwa stress fracture ma bende en ka itiyo kod tiende ni mang'eny ahinya kutore kod tich mitiyo kaponono ni ina obila usikupanguru kata in soja usikupanguru nyono piny matek ndiko piny matek no nyalo miyo tur kata fracture bedo e chugo. Adwa ni mondo mi oganda waone kaka gino timore kod kama thoth no thoro timore to ranyisi ni sinyi wani boneno kacha ka samoro ombong'ni okuot to remo ten en sensitive mano gin moko makineno tinyalo chich. Daktari, ma en stress fracture? Yes, ma stress fracture kaka nene chogo luongo ni fibula. Piny kanyo kisiki wuotho timori kama gimoro miluongo ni cyclic stress gima minore pile pile. Kech kata mana waya kiketo idwa turo waya time kana twist sata nyaka otur breaking point koro chopo kama ni breaking point koro mai oluongo cyclic stress en kisiko tiendi ni siki nyono go piny go gine matching to koro mano kelo stress, cyclic stress kaya to go give way to kelo gino kata kabo ng'eny gi bedo chogo ni bende chogo ni waluongo ni gine fifth metatarsal mai Dhano ng'eny gi choke dendgi daktari? 206 bones. Nise wachon wani en 206 206 bones. Mafima emotegno to borie mogik kaito koro mokogo to ichoma. Ne watere kod picha machielo mabende ni tang'onwa kotendre kod twak mwatere godo odiechieng' ma kawuono weche mag choke kaachiel kod tur mar choke kaka inyalo geng'gi kod kaka inyalo thiedhgi. Seche mosethiedhgi kaka daktari ni pimonwa chani namba 1 en mondo mi iket splint kata itweye mondo mi kik sudi jatuo biro ibro chuone pi mondo mi kik dende dhi shock kapono ni nitie gi rem nikech nyaka bed gi rem ibo miye pain killers kae to kapono ni odhi ahinya kata orach saidi to nyaka ang timne bero tok kosetimne thieth bang'e no itimo nang'o mondo mi chokegi obed motegno kendo maber nikech kowe kata gi splint ahinya dongo dhi kwamo kanyo dhi moko kanyo. Yes, kaka splint okaket amiyo jotuo mang'eny wadwa ni motimnegi operation. Kiketo splint especially kokadho joint to joint no kubedo jumba uchiel kaka wacho no joint bedo stiff hai be kiketo gato mondo nindo piny aminga bubedo gi problems mang'eny kaka bed sore kama nindo bono olokore adhola konindo bende ataro pile pneumonia be bu maki waluongo ni hypostatic pneumonia to ka joma bende joma otegno ma yikgi ng'eny kaka degi kwerewa gi gimbe kiketo gi traction to gibedo senile waluongo senile dementia koro rochni koro ng'ama kata wacho magige nono kata oko ne koro mianore godo koro mamiyo watemo mondo thieth ma itimo mar operation otim piyo mondo ng'ato wuogie ward kendo kiketo budho aminga bende blood clot biro nyalo bedo tiende kanyo ase wacho ni gine ondudho ka be nyalo donjo circulation kelo embolism to kopudha minga to bende clot bedo koro wanyalo miye yath moko ma mono clotting tim waluongo ni anticoagulants gimbe oketo negi jotuo as a routine as a rule jomadongo kisebedo 20 years and above tin gi major fractures nyaka wakedni yedhe go kech ji mang'eny tho nikech clot no kolony modhi lung mari koro kiywe titho jogo ma tho suddenly after surgery even before surgery koro mago wa prevent kapok watimo kamano. Daktari kapok wachopo ka ane antiere kod kes moro owadwa noero idho yien to noero kagore piny sasa moidho yien to gore piny ko idho yien to gore piny tido ka ndiere moro noketne plaster to ka nogol plaster to noyudo ka bade no obet ma kagima omich kagima obedo matin ma nyiso nang'o ma nyiso ni plaster ni obudho nokokete makare koso no gima luongo disuse atrophy muscle kok tigo to bedo matin ma yudo ka joma polio mako ka tiende gi thindo nikech muscle nok ti muscle otho koro onge contact ok bed machwe tamiro ka footballers kata joma go rugby bede gi dongo muscle nyaka bed in use to ke splint ni no kotiyo lenga kanyo to olus koro dok matin waluongo disuse atrophy mane nano no samoro bende jogo noketo gino ma tight to tightness should have
onego bed jatuo complain. Lepodotin. Te yo jang complain ya get ma we body no we ma pa bendi. Ma body na kaka ma wacho ni compartment syndrome. Kikete ma tight. To kanyo pa ma nav no kurungi. Pigo nya dong to nav to ti. Mago bende nya ko avoid such ma keto splint go. Yes. Kaito bange ko se gol na kataka ngato se e bero, ngato se surgery, o se gol ne splint. Onego beni otudore kod laktar mar physiotherapy, ko so physiotherapy kata ruecho nyalo tima dano. Immediately. Day one ko se tim operation onego beni physiotherapy so chako tiye. Pain killer nya kami rem kata ka physio tim exercise. To koro kiwinjrem. Koro mane gima timoga. Physiotherapy chakore day one bang surgery. An choga me chomo nyaka bed stable. Ma jatuo nyalo jono go piny matin tin. Kata bade no yantimo kamano. Any metal material mitiyo go nyaka ket stability. Ka onge stability then onge tiende keto material. Yes. Koro bade no exercise ichako immediately. Joints gi kiweyo mabudho ominga to koro duoke kama kata dole kata rie biro bedo matek. Ma will mean another problem. Koro chake chon ket ka chogo poko chomore mutigno maber to chako timo exercise kama bange kiweyo jumba deka ngwen koro en stiff koro kedwa chako to kata kami kete frak kama nyise chomo tena turken kata chuma manye keto ma kind plate screws go nyalo wuok. Koro gini chake teka immediately ma jatuo ng'e kode pile. Okay, we mondi kosedhi koki ichako timo bange. To jotuo mang'eny bende mistake bedo margi. Kech kone gi duogo e hospital waya moro samoro iketo waya moro pin man oko kama ikone duogo bang' 3 weeks mondo golni. Ng'ama chielo dhi miye instruction ni duogo 2 months. Koro en oduogo mana 2 months no to pin no pod ni oko kanyo. Bade no be koro stiff. To uto no tich maber. Koro bodo ka tiada mondo release ligaments mose otuogi. Mondo chako no doc another surgery. Your instruction mag physio go. Bende important. Kapo kwa ng'iyo kak weche mag physiotherapy gi kata exercises manyalo tim ne chogo motor ahinya e tielo kata e ombong. Jogo ma itimonegi gabero Dr. James ta oketnegi chuma kata oketnegi waya mane wachoka. Thothne thoro ga ywak diere makoyo ng'ich giwacho ga ni gini remo saidi. Debede ni ang'o matimore diere makoyo ng'ich koso en ga ang'o matimore momiyo samoro gigi remo to nego beni en mar kelo kwe. Mana ser ng'iyo kata na somo literatures mag journals gi pokaneno gi wakama but kapare gi pacha en di chuma gi ringo pogore gi temperature heat capacity moluwo ni specific heat capacity nyalo bedo ni chuma ni absorb change of temperature go omiyo kata ka inindo to chuma mari ninde kata bath kitanda tiwinjo ga ng'ich poingo dendi koro gi operate no machiel gi del apano mano bende nyalo bedo to asesomo papers mang'eny to pok ayudo reason kete bawinje kaka jotuo mang'eny wacho da winjo tinda winjo ma golna chuma ni koro awinje kinde bang' koyo ng'ich ni mano kende mag winjo to higni moko to be gisedak ko giwinje koro en saboro en psychological saboro bende I don't know really asepare many scientific way to asesomo literature mopogore opogore to pok ayudo the answer for it but it's real jotuo mang'eny ma multi-sectoral asebedo ka penjo gi questions moko mopogore gi jawadgi koro to gin gi the same answer koro nyaka bed ni there's a common gimoro ma common moriwo gi achiel no yes chiwo ka jede ka ng'wen wach gimoro nyaka bed moa kuonde mopogore opogore jolang'o wache yango ng'ato kitali biro igol ni chogo gino ka wacho ni koro emomiyo asesomo gigo to literature masomo mag published mag gine jo agi pok watimo research on it pok publish any publication to kwasomo literature mag bone and joint journal to kane ka osewacho no anything don't talk about it I said Google I said timango I said do research on it pokineno yes ma ani dwani wapuonjre godo ang'o daktari kwa dhi picha ka picha okang' kokang' ma ni to koro kaka joint bang' surgery nyaka tim ni strengthening exercise mag muscles kech go wewe ni kidney cast onge kosegol to tiende oling muscles gibo bedo matin kaka wasewacho cha joint gi bedo stiff koko chake chon to stiffness of joint en gimo kadwa iluongo ni fracture disease muscle wasting bone wasting
and stiffness of the joint well on fracture disease kuro kaka bone wasting bentie ko kitigi bone ibo kitigo maendo bedo weak choke bedo weak koro tur pio endo nya chako tur kendo kapod ochitamo chango koro chango ne bok pio the more my exercise with team the more my bone stock be bedo motego yes koro magi exercise mag joints gi temo improve muscle exercise kaka calf muscle maeni joint temo mag hamstring exercise bene kanyo koro inyalo bedo go ma bende gino ywayo tiendi jomoko bende gi foot drop ka nav makama hinyore koro gibo timo ne gimano yero magi gik tok ma olonye manyalo timo kata magi jo physio kata wan wanya nyisi timo gi dala kaka kata kori keta band keto band kanyero ti temo stretch kama to temo stretch to magi nyatimo kata dala kata magi you can do at home koro ng'eny exercise bende kata mana kibede kitanda ikaw tindi timoni idangu tindi kama bago ber enough joma timo nigi knee surgery yes. Daktari dwani mondo mi ing'ina open fractures mani wacho kata ni samoro en fracture kata tur manodhi mobedo mo oyiecho ringo mowuok nyaka oko kako nego beni rite kapoko chope hospital kata kako nego beni ng'iye mondo mi kik orwak kendo tuoche mamoko nikech ng'eni onyalo chaka matin to kaka okelo chandruok machielo mang iwinjo ni ing'ado tiend ng'ato kata ing'ado bad ng'ato ng'eto no osebedo mang'eny kuom open fractures nikech kalura gi accident samoro bende open fracture no ketho gik mang'eny e tiendi makoro yudo ma the only option wan go watimo ni amputation ke samoro en crash nyono ma toyo ma koro nerve go ketho te ko tiendi no onge kata bed man idwa thiedhe ndalo marom nade koro en useless koro gima watimo ni amputation traumatic amputation mateni wagolo mana kama koro ketho koro luon traumatic amputation mondo oyweni tiendi no ko nyalo wako gi tielo mabandi acha ma prosthetic cha iwuotho go maber piyo molo ka ng'ato dwa kete ni koka tuwe timore ka ibu ka kata 3 years to pesa be yonge go koro ng'ade no timi prosthesis you walk even after 3 months you are already on duty manche timo chot koro pen fracture gi ka yudgi maduong' ahinya ok onego thieth gi dala en gima koseyudi tero hospital first of all bone kose makoro chikore already any contaminated se chilo mang'eny ma grass kamogore no low ni kanyo onge chomo mabiro chomo maluok logo dala kucho ma odwoke wang koro nyaka tiri hospital wami tetanus wami antibiotics wami painkiller wami fluids watiri theater waluoko tiendi no waketo ni chuma moluongo ni external fixator machalo aerial ni kaeto iluoki katieko ndalo kwase luoke mobedo maber skin loss no be nyaka ma make sure ni bone no be okwaweyo nono ma yamo kudho bone waduoko iye or ka chogo pien makanyo rumo wakawo pien ma kaini walero to waumogo kama wakawo pien ni wang'ado kama to waduogo umogo koni kama mano watimoga mondo kik bone obed kangineno kama kech kotuo to setho already bon ke wawe akuneno kotwo kando tiene ni bon te dhi wit hogo to kasa ma ng'ato inyalo ka ume gi pien ma fresh gi muscles go to konye koro beda kamano ke chen gi blood supply from gikelo ni go ye koro mano bwa timo kamano ero to kait waluoki ma kabisa kata ka wayudo sand mantie waluongo debridement koro wagolo sand mantie gi lo mo donje ko eko kai na masul mo setto mo nyosoro bwa gol mo dang mo golo kote mo we man gi ma chwere mo wa gi ma chwere mo we kana masul ma kimbulo gi stima to gwani kama mane masul mano mo to kimulo gi stima kama to ko mano binya ki golo kote koro dong mi we kama no ko ler diketo ni chuma ma ko no aerial ti ume to sama ngata inyarano bune ume ko en accident monte morenda ma jo ambulance odi to kanyumo gi gine ma cotton ma stara
dress a padding mondo keep bleeding man kind of thing. You stop that bleeding by dressing. Malugo farm dressing. Kai tikele hospital. Kai to bende seche ma umeno yudo ka thuolo mar chilo kata burudhie bende koro yes. Tapa ni point mabende kikiwa wil godo ni seche ma chogo sethiro kote matek mondo mija tuoni ochope hospital nikech chogo ni odhi tho kapono ni okotimi gimoro mapiyo piyo. Yes. To ka jatuo oseyudo thieth daktari mogonye odhi dala seche ma nitiere dala moro notimne bero moro otimne thieth mopogore opogore ere kaka onego bedni ng'ato ritore mondo mi waduok chien thuolo mag tur kendo nikech ka ng'ato osetur to nyalo tur kendo nyalo tur dinwe. Yo koro wamiye exercise boko kapo kwa discharge to itimo ne physio ipuonje wuoth wamiye gi walker frame walker ka wuotho go koka ng'ama nyalo wuotho gi crutches bimi ipuonje go poko tere dala ma make sure no ng'eyo gima dhi timo ai kodhi dala wanyiso ke ateka mare kata en wuon kata family mare kaka wound no onego bed managed wound no kumul ne koduogi ma wan magol usi gogo ke jomoko ka tuo sedalo gichako rwayo gi pi maliet gi kitamba muchido gi yedhe mag dala mag kawo dang ire koro mago be kelo tabu nikech ke chuma ne e kamiseloson to ng'ato dhi kelo infection koro ing'eni chuma no bibu magol chuma ne gine irite moingo kata miaha winjo en ko se kere ka dwoni irito maber ngacho koro mane ng'aketo chuma no mondo kik gimoro donje ma chalo infection manyalo biro. Erokamano daktari amor mokalo to gigi wanyalo geng'o tur mag choke gi wanyalo geng'o kaka kuom ranyisi ka ponono ni in ng'ama miyo chaka rito richon monjik mo cham calcium supplements mondo kata kisewuok eria to choke di pod bedo motegno watim exercises kaka nipimonwa kacha ni seche moko itim exercise to nitiere kaka ote dhi obwongo ni gini ok dware del koro del chako tho kidenyo mopogore opogore to gigo manyalo hinyi bende tematek mondo mibed godo mabor to ne jogo mabende samoro ndiko piny matek stress fractures ga ginta kene ginyalo avoid nang'o Gito mano koro occupational risk asad wala wona occupational risk and king mano koro mano nyanjigi mano nyanjigi koro nyaka gibed godo ero kama na inya wach mogi daktari kora koni kaka tuo kaka ng'ato tur to kaka choko ko pien mo kadhogo jatuo nyaka kel mano hospital ok nyal thiedhe dala chogo moture fuond ng'ato bende nyaka thiedhe hospital kech fuono no koko chomore maber modok e wang'e to badi no kata joint no ok bitiyo kendo either go gol kut when stiff ok birie or ok bi dole koro bago nyaka kel mana hospital kema mose do fundi ok en gibi thiedho dala gima ma chogo sewuok oko ma koro thir neno ok en gimi thiedho dala mane gima nyalo wego jo Ramogi mondo winji. Erokamano. Poni ng'ato dwa tudore kod daktari nyalo yudi kanye? An andia Kisumu kaeni inyalo yuda Rasia Monday chakre saa 2 okinyi nyaka saa 7. The same day yuda ofisa Rivedo Center Insurance Plaza Kisumu. Wednesday get Saturday Ankuru. Yes. Namba mar simu? 0716 228 338. Mana number mara all the time. I got another one being 715 12004. Mano bende tiyo to machelo ni matiyo gani. Erokamano nyaka kamano bende kok iyude kuonde go tinyalo google Dr. James Obondi ibo yude maler kendo ibo yude kamora mora ma intiere no kendo bro mi kony makende. Daktari erokamano. Erokamano Nyaruth. Erokamano ne in jahera mar chenro ni ageno ni puonjori achiel ariyo adek. Ambe apuonjora mang'eny kaka puonjora ga pile chenro mar penj laktar nyaka kendo die chieng' machielo oriti masani ngima en mwandu.